TV wadhi mbele gi miwechego kama Jolupo hedho wath malitare kar chung'od bura ma Suba North County ma Homa Bay dwani bad migepe mag piny owacho mochung'ne arita e Nam Lolwe okaw okang' mar chik ne Jolupo maketo kiewo mag lupo e nam kendo rocho chenro mag lupo ne jowetegi. Jolupo go ywak kaluwore gi kiewo ma chik ok opuodho ma Jolupo mawuok e moko kuom dho wedhe mag kiewogo osebedo ka ketonegi. Jafwambo marwa ma Homa Bay miyowa ler. Jolupo e wath malitare e Suba North ogolo ywak margi e wi midhiero ma giromogo e kinde ma gidhi nyime gi chenro magi mapile mag lupo e Nam Lolwe kaluwore kod kiewo mag lupo ma oketnegi e tok chik kod jolupo wetegi mawuok e dho wedhe moko ma gikiewogo. Giwacho ni ok onego bed ni jolupo matiyo kod Nam Lolwe bedo kod ywaruok kendgi giwegi e wi kiewo mag lupo e Nam Lolwe, to apisas mag arita kwe mawuok e piny libamba ma Uganda bende osebedo ka chandogi. Makosa mwaneno kabisa ka wan joma lupo e litare ka waromo gi sida moko e nam ka. Kar last time yudo ka bordering beaches kerenwa chike ntik muje beni watiye wagikie to ei mano onge kama onego beni ng'ato chiko gikie. En ko poni sedo ng'ato timo chiko kamoro, you just give me a space mondo yak many kama chile chikie wawinjore. But kochak wawe mano kadi nitie minyalo kony godo jolupo mondo jolupo bende odag e ngima maber kaka joma tiyo kata mane counties ka joma tiyo mane kuonde ma oko to nego ben sirikal kony maraka. Security marwa mar lupo ok ni maber nikech Waganda mako wanyake tiende ka to antiere kod kwayo modern fishing method ma en fish cage nyalo timore e namwa ka. Akwaye kaka jalupo ni mondo me okaw chenro no mondo donje kaka government, kaka county government, mondo gilosnwa this project mar fish cage obed ni mar county government magikelo ne BMUs mondo mi ondik yawa. Jakom wath malitare Ochieng' Pero okone gisebedo ka gineno pek e kindgi kod jolupo wetegi mawuok e dho wedhe mag kiewogo mamiyo chenro mag lupo osebedo ka dok chien ka gidwa ni obila mag Kenya Coast Guard manoketie nam ojiwnegi yore mag arita kwe mondo chenro gi mapile mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Wan gi kaka security menam ka gisane omena no dok chien omiyo kwaringe na mamalo kan kama chunge ka nitiere kite moko ariyo malo ka miluongo ni ruodhi nyama yware kanyo kiwuok litare ka kidhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo. Koro wasebedo gi chandruok nikech sani wagone mana Nyasaye erokamano nikech omena modok chien omiyo jo ok maki to komena dhi wuok auka ne to wan gi chandruok mar meko. Koro wakwayo sirikal mantiere madhi mbele matiyo mabwa sedonjeno ka nitiere okenge moko ma ginyalo konyowago to gikonywa kaka jolupo mondo mi wan bende wabede jomoko makata kopo ni ng'ato dhi kamoro wachni mache jalupo tiwacho ni mache jalupo adier. Ok ibed jalupo e dho nam tibedo jalupo nyaka e dala kopo ni wuok kaka idhiye. Jakom ma ochune patrol e Nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay William Onditi to kwayo jolupo mondo ti gi kwe e Nam Lolwe ma ok gibedo kod tungni ka okoni koko e wi kiewo mag lupo nyalo kelo kata tho e kind jolupo. Kendo wayudo views mag jolupo malitare ka gin kod ywak ni nitie mipaka moko moketnegi e nam mamiyo ok ginyal tiyo tijgi e yo mowinjore. Adier namwani kaluwore kako tin wadwaro mani mondo mi jolupo lupi e yor kwe maonge koko mang'eny nikech koko conflicts mang'eny nyalo kelo lwar mag jolupo e nam kendo nyalo kelo thoe ma oyaye e nam. Ok wadwar gik machalo kamago kech wan gi nam matin to wagando dino malo koro wadwa ni area makani watiye gi kwe e ma ng'ato ok oketho gir ng'ato. Kiewo moko ma jolupo mosebedo ka tiyo gi Nam Lolwe keto e tok chik osebedo ka kelo fwere kind jolupo matiyo gi Nam Lolwe. Kwayo manitie en mondo kiewo makamago ogol oko mondo jolupo odhi nyime kod chenro mag lupo maonge koko kata matin. Ramogi TV, Homa Bay.